Adek mar tiego jofuambo mag kambi mar Media Services wike weche manyien e pinje Afrika duto kod yore kelo yuto ahinya kokalo yor mbui ochakre ayanga e boma Nairobi. Romo no tele kod riwruok mar fwambo mar Voice of America ma bende okelo kanyakla jofuambo mag Nyakalondo, wang' jowi kaachiel kod mago mag weche tudruok manyasani e kambi mar Media Services. Like, where will you be in terms of mini tea break in the next afternoon? Okay, so 3 breaks. I'm running a training with Royal Media, funded by US AGM, to help the organization develop alternative revenue streams in the impact space so that they can improve the lives and the well-being and potentially even the environment of Kenya and the surrounding territories. Tunajua kwamba vyombo vya habari mara nyingi vinakumbwa na changamoto, na zile changamoto ni mahitaji ya pesa, na pasipo kujua jinsi ya kufanya mbinu za kuleta pesa katika kampuni inakuwa ni changamoto. This is one of the trainings whereby we are able to equip our journalists so that we are able to achieve that. And I want to say we are really grateful to VOA for being very good partners for us over the years and offering to partner with us in these trainings to make sure that our journalists are better each and every day. Thank you. Gikanyo mwatieke chendro mar kai kachnya kor mga jonkar kamano parni na singo ini angno alos ni weche yo makare kabanga ne kel kacha kogika sa achiel na midhiambo chendro mar ang'ichwelo kachiel gi chendro no mar oimore odhiambo makawuono. Rit masani nyinga Lydia. Okay.